Oimore nyakora mgajwang geno mara enirio makare ntariko chiko dweno mar ariyo ganario prayok dabich machiegni choni maro imore wa ikoni weche go manyien mago mag siasa kachiel gi mago mamoko kamago mag siasa nyakora mgajwang weche mag siasa duond bura mar ODM chal kagima pod tiere paro mopogore ewi tiyo gi sirikal kata oyo magi wa ikoni kachiel gi moko bende pane kaka piloroko pachiela mar ote machuok ma en ariyo adek Auchanono kabine wantie live Facebook Ramogi TV ke Iwima Kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magepunrecho. We actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime. Tend od thieth maduong' ma Kenyatta okoni arita mar jotuo ni kare kinde ma penjo medore ewi nek achiel kuom jotuo e ward chieng' tich abich. Itafika wakati baba ametoka kule AU. Tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not. Pogruok pod neno e duond bura mar ODM mewi siro kata kwedo serikal. Na wachake kendo wadhi to samoti yeni lotek kwe mawango tindo totor. Jopiny makobala e county ma Homa Bay ochako baro ula kendi giwegi kagikoni serikal osewuondo gi gaming'a. Machiegni nyakora mgajwang chenro eno imore wanteg jalok moralizo tieno nyinga Lydia Ukedo. Pogruok e paro medo nenore duond bura mar ODM ewi tiyo kanyakla gi piny owacho. Bang' mo kuom jokanyo ma duond bura noriwore gi sirikal e kinde matend duond bura no to ramo ni onge winjruok moro amora mar siasa mantie kind UDA gi ODM. Moyangre e bura mar ODM bade ma imbo mar piny Kenya. Otesini Western Region Convention kama moko kuom jokanyo seo jagoro maduon burano kuom seo jotelo moriwore gi piny owacho. Eromo manotele kod jatend ODM Peter Anyang' Nyong'o kod jakom mar Gladys Wanga e county ma Kakamega pogruok e paro no chako neno kendo ewi ka ODM ni sirikal kata oyo. Moko kuom jokanyo nyiso ni ok girwako bedo ni ODM tiyo machiegni gi sirikal. Na saa hii tunasema itafika wakati baba ametoka kule AU. Tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not. It is also fraudulent. Mkono huu wa kushoto tunasema we are working with Ruto. Na hii mkono wa kulia tunasema we are not working with Ruto. Moko kuom jokanyo to dok ne okang' mar ODM tiyo kod tend William Ruto. Ndugu Hamisi na ndugu Tindi, I'll call you to order, the two of you. Now know that I'm the deputy party leader. Sasa nyinyi mnapigania mambo ya park. Na jana tumeambiwa Azimio we are the majority. Sasa anza kupigania mambo ya park, ya budget, hizi kamiti zingine kwa sababu sisi ndio wengi kule bungeni. Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa hajakufa. Kama imekufa yeye akuje. Tuongee na yeye kwa faraga hivi, tumwambie toa hizo nguo za yellow, ingia chungwa. Tuone kama tutaosha wewe, watu wakikubali tupe wewe uende mbele. Tukauliza, what is our position as ODM on these matters of the broad-based and the rest? Na tumesema mambo matatu. Kwanza tumesema ya kwamba sisi kama chama cha ODM ni chama a distinct party, and we are going to strengthen ourselves because the purpose of any political party is to capture power. Kata obedo ni moko kuom jokanyo seo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom kwedo wach mar tiyo kanyakla gi sirikal. Jokanyo moko to odok ne Edwin Sifuna. Has never contradicted organs of the party on any day. Sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I'd like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General, what? ODM. The guy is built for the future. You know what I mean? Sifuna is one of the most brilliant
and visionary leaders of our party. Aheshimiwe. Na kama amefanya makosa kidogo, we have structures within the party, including the Central Management Committee, to deal with that. Jokanyo kwayo hawi makare ne ogai maduon bura na Raila Molodinga elaro content kukumari rok pinje Africa AUC mayiro mare timo juma manyien. Nyasi mar hingo higni prario maduon bura mar ODM igeto chaka yanga e county mabusia tarik 28 dwene. Kapolo wantiere gi mago mag siasa pogruok e paro medonene kin jo siasa kalore kod ng'eto mar doho mayande oyango Azimio kaka kwethman kod jokanyo mathoth e od bura. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka onyiso jokanyo mag Azimio mondo obi obede kombe mag kweth mathoth koya od bura ka jokanyo mag Kenya Kwanza to wacho ni ng'eto mar doho odeko kendo paro makamano ok nyal tigo kalore ni moko kuom jokanyo mag Azimio sani tiyo kod sirikal. Jafo mara Cynthia Onyango leronwa kikruok mar josiasa e wi ng'eto mar doho no. Seche manok kende bang' ng'eto mar doho mayango Azimio kaka kweth mathoth e od bura, jaleg kweth manok e od bura Millie Odhiambo ne onenore ka olimo tut mar pi kokalo e andika mare mbui mar Facebook machalo kama ne ogilogo kom mar kweth mathoth. Ng'eto makama koro medo kelo pogruok mar paro e chung' e kind josiasa mathurka ka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso jood bura ma jokanyo riwruog Azimio mondo ofwal piendegi ka owuok e kom mar kweth manok kendo ka ubete kom mar kweth mathoth e od bura chakre juma manyien chieng' tich ariyo kinde ma od bura mamalo duogo chako chenro mage. Bunge likianza kazi shughuli tuwe Mheshimiwa Shakila ni member of parliament, Mheshimiwa Kamene member of parliament, Mwawande yako hapa member of Bakashe. On Tuesday mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kalore ni sani moko kuom jokanyo riwruog Azimio nyocha oseriwore gi sirikand Kenya Kwanza kendo sani tiyo kanyachiel kod jatend piny William Ruto. Moko kuom jokanyo riwruog Kenya Kwanza neno pek mar timo lekruoge makamagi. Jotelo gi mawuok e hoho mar okak kalose wi ng'eto mar doho e wilo telo e od bura mamalo giwacho ni ng'eto makama odeku kendo onge tiende miluor kalore ni moko kuom jokanyo mag Azimio sani tiyo kod sirikal. Tuliona High Court ya Kenya ikitoa a decision ya kwamba ati Azimio is the majority party in parliament. Sisi tumeshangazwa sana kwa sababu, and I want to say this in that decision, in regard to that decision is only good on paper. It is not practical, it has been overtaken by events. Kwa sababu wakati tulikuwa bunge na Wetangula akasema kwamba it is the majority, au ya kwamba Kenya Kwanza is the majority party. Hii mambo ya broad based government haikuwa imeanzishwa na rais wetu William Ruto. Giwachoni ng'eto mar doho oken ng'eto makare kendo dine obedo maber moloyo e kinde mane riwruog Azimio chung' kar kende. Giwachoni keto ng'eto no e timo ok nyalre kaluwore ni riwruog Azimio kod Kenya Kwanza ne osenyuomore kendo sani gin kaka gir joka ng'ata achiel ka kuom mano ng'eto no mar doho onge pek. It's a correct ruling. It is justice. At that time of 2022 when we were opening parliament, the 13th parliament, that was right at that time. But after that, this ruling is overtaken by events. This ruling is that mambo mingi imebadilika ghafla. Mara sahizi tuko na mambo kama mbali. Tuko mbali na tunaona tunaona kama mimi mwanapenda ndani mwanzo huko sahihi niko ndani na sisi. Sasa Kenya ilibadilika kitambo. And parliament moved on and Kenya moved on. Jopiny koro keto wang'gi mar neno kaka weche dhi chalo e od bura mamalo chieng' tich ariyo bang' doho chiwo ng'eto mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Tend kar thieth ma Kenyatta osinga rita makare ne jotuo duto mae kar thieth no ahinya to toknek mar jatuo Gilbert Kinyua ndalo ariyo mokalo. Aka jafo marwa ifenya kedilero no ajata tije makojolo. E othieth maduong' ma Kenyatta, Laktar William Sigilai
omako chung' ni gi onge ranyisi moro amora ni jal mano timo tim makamano en achiel kuom jotije osiptandno kata jal mawuok oko. Ndalo ariyo tok nek ma jatuo Gilbert Kinyua e Ward 7B kar thieth maduong' ma Kenyatta buore Nairobi, tendo osiptandno koro chiwo ote margi kotenore gi masirano ne ute fwambo. Ma en masira mar ariyo e kar thiethno, ka mokwongo notimore e higa 2015 kendo en bura ma pod dhi nyime e doho. Koloso jata tije mako jole od thieth maduong' ma Kenyatta Dr. William Sigilai owacho ni onge ranyisi kata tipo moro amora manyiso ni jal manotimo tim makochno nyalo bedo achiel kuom jotije ma KNH kata jal manowuok oko. We actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. We've handed over the matter to the DCI. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described, but we trust the DCI to unravel the mystery. Sigilai bende ochiwo ler ni otieno motelo ne masirano, ward ma 7B ma bende en ma jogo manigi tuoche madonjore gi leche kata neurological disorders kama norwake Kinyua ne nigi jotuo 54 kod jochiw thieth 4. Kata kamano pok ong'ere kaka jochiw thieth go nokowinjo tungni moro amora. There are 4 nurses on duty. There is 1 station in the ward. The shape of the ward is L-shaped. When you go in, you can see the nurse's desk from the entrance. From where the nurses sit, they can see this corridor and this corridor. Kaka achiel kuom yore mag jiwo arita makare ne jotuo, tend Kenyatta omedo kwano bila machiwo arita e kar thiethno. Sigilai omedo ni gisechwalo tipo mag wang' dede ne apisas mag okwach kich, kendo gikonyo e timo nonro. We are not oblivious to the needs to protect the patient especially from external threats, but there is also a possibility of internal threats. And even in regard to this incident, we are heightening the security measures to the best of our ability. Giesani, apisas mag okwach kich pod dhi nyime gi timo nonro mafwenyo ni en ng'a madibed ni nonego Kinyua gi gima omiyo ne onegi. Chenro mar bero ne ringre Kinyua ibiro tim tok apisas mag okwach kich chiwo chik mar dhi nyime gi chenro makamano. Kenyatta National Hospital is cooperating fully with the law enforcement agencies and is committed not to prejudice the ongoing investigations. The post-mortem examination of the deceased body will be conducted as scheduled and guided by the DCI. Kata obedo ni tend thieth ma Kenyatta pod omako chung' motegno ni gionge tipo moro amora manyiso jal manotimo tim machalo kamaendi, penjo pod medo nyuolore ni to en yo mane ma jatuo noneg e kar thieth kaendi. Efinya Kidi, Ramogi TV, KNH, Nairobi. Kweth jokanya duond bura mar ODM kaachiel gi jodito mamoko kwedo okang' ma jatend piny Kenya William Ruto ng'ado oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo pande kata obok mag wuoth mag passport e counties mayudre e tong' mar piny Kenya gi pinje maoko. Gikoni okang' ma kamano nyalo keto Kenya kama ng'aw e weche mag arita. Otieno Daniel tiere kod ler mathoth. Bang' jatend piny William Ruto ogolo chik mar wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo pande kata obok wuoth mag passport e counties mayudre e kiew mag Kenya kod pinje maoko, mokuom jotelo ok tumo suogi okang' makamano. E romo magalamoro mar jokanyo e duond bura mar ODM ma otimre e kaunti ma Kakamega odiechieng' ma kawuono, kweth jokanyo mag ODM okwedo okang' makamano. Kotelni kod jaod bura ma Lugari Nabina Bwera gikoni chik mar go kogno jopiny madwaro kawo pande e tong' mar Kenya koro nyaka duoki. We have also resolved that the decision taken by His Excellency the President on opening up our territories for purposes of registration of persons by removing vetting of people on the border counties should be recited. Wechego bende osir kod nyawadgi Mabuda Langi Rafael Wanjala ma wacho ni okang' mar ng'ado chik makamano oko biro rocho arita ma pachoka, kolero ni mano biro miyo jonjore thuolo mar donjo pachoka e yo mayot. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, tunajua anataka kura, lakini let's get genuine votes. Tusiallow Al-Shabaab waingie hapa Kenya, waanze kupenetrate, waende Amerika wafanye makosa. Alafu watasema wakipata hiyo kitambulisho Al-Shabaab ni ya Kenya, so Kenyans will be
Al-Shabaab all over. You will be blacklisted, you will not go anywhere. It's something that you must stand up, whether you are in broad-based or you are not, and say no. Watu kuchukua kitambulisho yetu vile wanataka. Wanjala bende okoni okang' makamano biro miyo jogo mawuok e kiewo mar piny Kenya yudo tije e pinje maoko ka gitiyo gi opande mar Kenya kendo geng'o ne jo Kenya dhi nyime gi yudo tich e pinje maoko. Gino molero ni biro keto piny Kenya kama tek mokalo. We are making a very big mistake to our country. Hata Trump, America ndio developed country, lakini bado anachunga nchi yake isiwe infiltrated na foreigners. Kenya sisi tukiwa kwa border, watu watatoka nje, watachukua vitambulisho zetu, watachukua passport zetu. Watoto wetu hawataenda ng'ambo kwa sababu foreigners wakora watatumia passport zetu. We will be blacklisted in the whole world. Watachukua nafasi yetu na watakuwa state house. Hao watu watakuwa jeshi. Ni nini itawazuia kuharibu nchi yetu? Kakore ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ma otimo limbe e kaunti ma Kilifi to okoni jatend piny William Ruto tiyo go okang' makamano nikech ochano kwalo mbulu e yiero mag 2027. Wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu ID. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jakom mar ODM Gladys Wanga osingo ne jokanyo mag ODM ni welo mag duond burano ibiro tim e yo maler ma onge akwede kata dewo wang'. Kolose kinde romo mokelo kanyakla jokanyo mag ODM e imbo mar piny Kenya, Wanga koni odhi neno ni ji ma osetie duond burano ok okwedi e kinde yiero, kendo ni mine kod ji mong'ol bende ibiro mi thuolo e yudo telo ma ok ogweth gi tenge. Imezungumzwa hapa mambo ya nomination, kwamba wakati watu wanatembea kutafutia chama kura, hao ni wazuri sana. Hata kama una masomo, we ni mzuri. Hata kama uko namna gani, we ni mzuri. Ikifika wakati wa nomination, inaanza kusemwa jambo ati wapi masomo yako, wapi makaratasi, wapi hii, wapi ile, wapi pesa, wapi ingine. Hiyo ni mwisho yake imefika. Hiyo ni mwisho yake imefanya nini? Imefika. Wamama hae, walemavu hae, mwisho ya hiyo imefika, kwa sababu chama pia imebahatika kupata mwenyekiti ambaye ni mama. Kama tunataka makaratasi wa watu kukuwa nominated, basi ukipata mtu ka campaign team, kabla aende kutembea mashinani, mwambie alete makaratasi yake, ukague, uone kama ako na degree, ndio umtume huko. Lakini kama kampeni ya chama haihitaji makaratasi, nomination, basi tuchukue wale wa mama, vijana na walemavu ambaye wamepigania chama. Kwa mbele nyakura mgajuang jagoro mungi yore migao mari Dr. Raymond Omolo ogolo CM hewi monje kod tulo mag siasa mosebedi kainene gwenge moko e kaunti ma Homa Bay. Okoni okang' mar chik ibiro kaw ne jogo ma itudo kod monj ma kamago. Omolo koni seche mag siasa podi kendo ma en sa mar timo dongruok ne jopiny ma ok ginyalie. Moro mitulo mag siasa onyai kuonde moko e kinde ma jopiny onego bed ni yudo dongruok ka owuok kuom jotendgi. Ogolo siem ne josiasa ma gibiro yudo ne nyao tulo herombe kata iliete. En gima jatelo mora mora manyayo timbe ainago. An kaka PS mar weche mag arita kwe abro deal kode kaka chik owacho. And vijende wa bende kik wayie ni jotelo tiyo kodwa mar kelo anjao gi timbe mag njore mang miyo idhi wito ngimani kata idhi yudo hinyruok mang janyuole makendo koro chako bedo gi tabu. So we will not condone any leadership that entertains violence. We have a democracy. Everybody has a right to speak and canvass for support without any coercion, without any intimidation. And a Thuruwaka, we will start from Homa Bay. Kendo wabro chako gi Dhiwaka.
nyaka wanyis ranyisi maber ne ogendni mamoko nikech ang' ne bed nade ni yawuotwa chwore pala to katibu mochung' ne arita kwe to adalaka ok nyalre. Tende rog jodolo manyanza kwa jotelo mag Afrika mondo ti makare kod mwandu mayudre pinje mag Afrika etiko chandruoge masani okwako pinjego. Kagilose kanisa mar Power of Jesus Around the World e boma Kisumu gilero ne pinje Afrika nyaka koro makre kanyakla kendo reso ganda Afrika. Ikoni okang' ma jatend piny Amerika Donald Trump chungo kony ne pinje maoko owinjo bed puonj ne jotend Afrika mondo kik giket geno kuom kony mawuok e pinje maoko. Gikoni gilamo ne Raila Amolo Odinga mondo mi oyud kom mar AUC. Jo Afrika dwaro ni mondo oriwre mondo gibed gimoro achiel nikech Donald Trump nyalo bedo kod ratiro mar rito pinye kake odwaro, to wan jo Afrika nyaka wariwre mondo mwandu manade ma wan godo waketi kumoro achiel kendo watigo yo maber. Donald Trump odhi orita pia ahinya, ok nyori ni orit piyo, omiyo jothurwa gi thuolo kata 6 months kata 1 year kapok o cancel o support mokelo ne pinje mag Afrika. To kamedo bende ni jaduong' Raila Amolo Odinga kokawo chair mar African Union en gi coordination mapek kendo sama obedo kanyo dhi kelo konyruok ne pinje mag Afrika mang'eny nikech odhi touch lives mag ji mopogore opogore. Omiyo walamo Nyasaye mondo Nyasaye oyud gini mondo obed chair mar African Union. Obila majuja e kaunti ma Kiambu ochako timo nonro e wi tho magalagala mar nyako moro ma jahigni 19 mayande japuonjre e Mbareny. Ringre Belinda Kayanga Wekesa nyoyud piny mar od orofa moro machiegni gi Mbareny ma JKUAT kendo ne en kod adhonde mag hinyruok. Obila ochako nonro mar yango po ne ng'ato ema nolwaro ringre nyadino kowuok e od orofa koso kano kawo ngimane owuon. Jara nyako no sani odine gi obila ka igeno mar biro chwale nyim doho ka obila kwa mondo mi omede gi thuolo mar timo nonro ka koro girito bero mondo mi giyang adieri e wi tho mar nyano. Kormojonda kan prario kodario bang saa 3 mar otieno chenro en hoimore. Erokamano nyakuom ketina Mogi TV. Ochieng' Emmanuel wacho kanyo ni winjo maler ka entie Meru. Wacho ni Honorable Edwin Sifuna en potential leader e ODM kendo koro jo ODM rwaki kendo omiye kwe. Wacho ni they should embrace him. Wodrongo wacho ni entie Nakuru. Babake Recho Ami wacho ni entie Parkland Sports Club. Okete Ramogi TV. Stephen Otiwa mwalimu bora wacho kacha ni entiere Sindo Subakato Kati Zotieno. Wacho ni entiere Kanyamranje Mano Bondo. Wacho ni Mengi Helda Yeda kod wuon gi Charles Onyonjo gintiere go kanyo gin Ramogi TV. Mwalimu Jael mwalimu Banadi kacha ntie gi Mikaya gi Michelle gintie kodwa chenro dia makawuono. Nanobe Sato Diambo Jarusinga wacho ni Michael Odede gintie kacha. Wacho kanyo ni Raila Amolo Odinga ema gilemone mondo mi yiero mar AU odonje yo makare kendo mondo mi oyud telono. Ote mar Jarusoja wacho kanyo ni oikore odwa dhi gi Moses Kuria e kura mar baba Addis Ababa. Wacho ni nyocha Kuria ondike page moro kanyo ni otero Jarusoja koro yani en motero Kuria. Wacho ni giikore dhi Addis Ababa to kama na ahinya. Wacho ni en Green Army Chief Gor Mahia 001 manosie Dr. Raymond Omolo. Rokamana hinya kumote mari. Eno kanyo bende ote kanyo mo orgi Pastor Juma Orundu wacho ni kanyo ose chope chenro bang' alamo Juano Church. Rokamana hinya jadolo Karibayano Jakoma Gideon Midega Nyakwadorka Wudiyomo Gango wacho ni entie Kisumu County. Wacho kanyo ni owuoro kaja tuo inyal negi e ward ka onge ng'ama nyalo yango into janek ne en ng'awa. Joni pinye morumo pinye makoro gikone. Mandela Oniala wacho kacha ni embe entie kodwa gi familia kachel gosiepege. Jo ODM mawacho no e bagni. Adiera eni jo ODM gi UDA gin gimoro achiel. Ojiwo wach ne gi muma Amos adek. Erokamano ahinya
kaka ODM gi UD odonjo kanyo kaka manero kamana ahinya kuom ote mari. Eno bende ote kanyo mar Councillor Isdori mar Kabuoch North e Ndhiwa. Wacho sani olemo ne baba Raila Amolo Odinga e kom AU kendo adwaro mondo IBC obedi mondo opog Ndhiwa constituency kod was mamoko korka gichak campaigns manyien mag 2027. Wacho ni ji oket kwe weche gi mag siasa. Sani nyawacho nyaka koro baba kao kom mara AUC ano pache kacha bende. Eno bende Pastor George Ong'onge wacho kacha ni nyaka sani jachien nigi mirima to Yesu pod nie msalaba. Wacho ni Pastor Jairus Kaumos wacho kanyo ni gi uchepe gi mamoko. Wacho kanyo kato wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro ni bedane no kanyo ote mara wacho ni entiere yo moko wacho nyingi wacho ni gilemo ni Raila Amolo Odinga thoth oganda kwayo kendo choro lembgi mag geno komno mar AUC Nyakwaro Mgajwang ka bende en gino ma bende koro wach bende kacha gi mwalimu Faith Mzomo wacho ni en biro lamo ne baba oyud kom mar AUC mano Faith Mzomo kantie Malini. Geoffrey Umo wacho kacha ni embe entie koda kata kamano wacho ni gik matimore gi pinye machal no rumo entie Migori County kaeto MC Fellow wacho ni Nakuru Town en wacho ni pinyo rumo. Duncan Omanga Omondi bende wacho ni Ongata Rongai entie kolo yo matin maino imore kikidhi mabor. My brother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform flani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Inishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo Nyakwaro Mgajwang chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jopiny gwenge ma oula thoro dariji e ward ma wang' chieng' kar chung' bura ma Karachuonyo owuok oko kendgi giwegi ka gigoyo ule geng aora Miriu kaka yor geng'o masira mar oula madaro gi miere higa ka higa. Jogweng' alura no wacho ni gikawo ndamo no kaluwore ni sirikal osewuondo gi moromo ni itieko wach mar oula no ka gima duong' ma sirikal osebedo ka timo en pogo gi chiemb kony ka oula osedaro gi miere gi. Ali Abich negiler ko ya Homa Bay. Familia mire mathoth sub location makobale ka chud bura ma Karachuonyo oula osebiro kadaro higa ka higa mirege e kinde makoth chwe mang'eny mamiyo aora Miriu pong' kendo muomo nyaka e miere.
Jopingi osebedo ka ywak ne sirikal mondo omany yore mosiko minyalo tiyogo pek mar oula e gwenge makono, to mano pok otimore, kendo lit ma gisebedo ka ginene midhiero mar oula koro miyo gitang' chon kendo chako loso ohinga gi lwetgi mar temo geng'o oula kik muome mieregi e seche ma migepe mag sirikal to rito mana biro tero negi chiemb kony ka pi oula osedarogi e miere. Ne wachake kendo wadhi, to sama tieni lo tek kwe ma wan go tindo to tur kech waserito sirikal maduong' mondo bi to aneno kendwa no hamwa kendwa ni nyaka wakunyo oula ni watiyo gi kech onge gima nyowa puro wabiro gik mono wakomo karomo Desemba pi nochako pong' pi nochako dhigo. Iga ka iga pi chandowa. Koro nwa wuok oko kako jo gweng' te mondo mi wabwago oula ne pi ma inyowa. Nwase puro to wasebedo gi bwok ne pi dhi pong'. Koro wago oula ka mine goe chuo goe wagoe waduto te dar oromo wa. En chenro ma onywando deye, ojende, mene matindo kaachiel kod jodongo, ma moro ka moro ni kod jembe kod opaw e lwedo, ka gigoyo oula ma pi nyalo ringe ka aora miri opong' mondo oula kik donje mieregi. Kila mara opong' to biro to inyowa, ma kata cham wapidhe tiende ka ok nyal timore, alod ok nyal timore, nikech magi gik ma ka wayudo kotimore to wachulo school fees, to wan be watimogo maendeleo matin. Koro pigni otamowa ni ok nyal timore. An gi mine ma dhodho. An gi mine ma expectant mothers nika, to an gi the elderly, benikai. Ka giwuok oko mondo gitem gigeng'e gini endi, kik gini nyorgi. Koro kwayo ma an godo, wan a broad-based government. Ka wan a broad-based government, ok wadwar ni specify ng'at achiel. Kae wan gi PS Dr. Raymond Omolo, akwaye wuod karachuony magi jodalau dongi biyo sodo kaendi helikopter pie ka wambi konywa kaka aneno ikonyo piny Kenya mangima. Jogweng' ne wacho ni gigo ma gitiyogo richo kendo ok nyalo miyo gigo oula yo mowinjore, ka gikwayo sirikal mondo iomegi teko e chenro ma koro gitimono ma ok rito biro pogo gi chiemb kony bang' ka pi osedarogi e mieregi. Sirikal moritowa one kaka nyalo konyowa mondo gimiwa kata tingni makonyowa chodho oulagi, nikech watiyo mana gi kwe ok dhi dip, ok nyal geng'o gimoro moloyo ka gikelonwa tinga. Mar ariyo, jowa owuok kendo tiyo gini, to gini osebedo ka josiasa kawogo mileage seche ma gidwaro kura ni gibiro tieko flood, to ka giseyudo to ok wanegi. Raymond Omolo waseneno kowuothe gwenge makano, gwenge mamoko to mato dala. Pok wanenogi, wagombo mondo mi wane jotendwago, gimbe ging'adnwa rieko, yo manade mwanyalo bedogo kama nyaka chieng' ma pi ok pong'wa. Coordinator mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay, Samuel Omondi, wacho ni ne gichiwo puonj ne jogweng' kaka ginyalo geng'o midhiero mar oulano, to mano ok nyal tieko midhiero mar oula e alworano, one sirikal ok okonyogi. Jopinyno ochokore mondo bika gikuny oula mondo mi ka pi ya aora mar Miriu to yudo kama onyalo gore, genge monyalo gore kapok odonje miregi. Gitime gi lwetgi, gichokre achoka kaka jogweng', to mano pod ok oromo, miyo pod en mana kwayo mwaoro ne migepe mopogore opogore kaachiel kod sirikal ni ka wanyalo yudo mashinde machalo kaka excavator mondo mi wakuny bugoni matut ma ka pi obiro to gore, mondo mi jowa obed gi thuolo mar timo tijegi, gipur puothegi, gidag e utegi mondo gibed gi kwe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Oganda e kaunti ma Kakamega onyisi mondo chiw luor ne mond liete kendo ne onegi yudo ratichgi ma ok oroch ngimagi. Kolose kinde chiwo kony mar chiemo ne mond liete mawuok e kar chung' od bura ma Lugari, jaod gavana ma Kakamega Janet Kasili ogolo siem ne jogo matimo ne mond liete marach, ka bende ojiwogi mondo giriwre gi riwruoge mag dongruok kaka yo mar bero ngimagi. Oluone ok omor gi midhiero ma mond liete kadhe ka koro chiwore mar kedo ne ratich mond liete kendo ne onegi dago ngima makare. Huko nyumbani tuko na vyama, tuko na table banking, merry-go round, tunapanda mboga ya kienyeji, sukuma, managu, saka na mrenda na viazi. Huwa tunauza
tusaidia kutumia matumizi ya nyumbani. Ametuahidi kwamba atatupea grants kwa vyama vyetu ambapo tunaenda kufuga kuku, tufuge ng'ombe, tupande viazi, mboga, tufanye biashara, tujiendeleze na tulee familia zetu. Ningependa kuwaomba wanaume katika jamii ya Western Region kwamba mzee anapokufa mama amebaki na watoto. Hata kama amebaki peke yake, lakini lazima hiyo ni haki yake kama bibi wa hiyo boma, bibi wa hiyo shamba. So wasimnyang'anya mali yake, bali waweze kuishi na yeye vizuri, wamkumbatie, waishi na yeye vizuri bila kumdhulumu. Kumbuka tayari amepata bigo tayari kwa kuondokea na mume wake. So when you disinherit her, you are causing her more challenge and more pain. Riwruok mar anyuola ma odak Kakrao, mongerika Kakrao Unity Forum, ogolo omenda mar basari maromo Sh360,000 mar jolo sombo jopuonjre 51 mawuok e familia manweng'o margi ni piny. Kagiwuoyo e kinde chiwo basari ne jonyuol jopuonjrego, tend riwruok mar Kakrao Unity Forum wacho ni gikawo okang' makamano bang' yudo ni nyithindgi mathoth weyo skul e kore nikech onge mar omenda. Jonyuol okwayo piny owacho mondo oket okenge mag neno ni somo obedo mayot kendo gichiw sir moromo ne jopuonjre masomo e mbalariany. Asante sana mama. Kadeber to sirikandwa mar Kenya nyalo restructure yo michulo godo ne nyithindo fee mar HELB mondo mi nyithindo ma ok nyal mondo oyud kaka nyalo dhi nyime gi somo, nikech e gweng'wa ka wan kod nyithindo 2 matimo medicine ma nyocha o drop out gidifa nikech ne ok ginyal chulo pesa mane idwaro. Basaris mane miyo wajumbe bende ok migi wang'sa, koro watimo ma mondo nyithindwa kik bed dala. Thika nyathi wamiyo Sh7,000 to pesa duto mwamiyogi en Sh360,000. Agone gi erokamano mang'eny nikech nan gi pek mang'eny. An gi nyithindo 3 e university to gi high school to nok anyal nyalo nikech baba gi notho weya kodgi. Kendo kigiwegi ka giendelea tu ka gitime mondo nyithiwa te osom jowadwa, nikech gweng' ma ji osome ema dongruok bende bede kendo kuok bedie. Wadwaro ni ji te osom, nyiri kaachiel kod chuo, mondo wayude gavana, wayude wabunge e gweng'wa ka, to ka gisomo to ok wanyal yudogi. Jokanya sekta mar limbe kaunti ya Mombasa koni gi mor gi kwan welo masani timo limbe kadhoad nam chumbi kato bedo ni ma en kinde ma welo matine mathoroba ya Mombasa. Kikoni thoth welo mawuok e pinje maoko gin mago maringo koyo mang'ich masani otimo newe pinje gino makoro omiyo gimanyo pinje mabit mor. Jojao koni gi ler ka Mombasa. Kwan welo to chutho mago mawuok e pinje maoko masani timo limbe Mombasa omedore, gino mabende sani kelo buonjo ne jogo manie sekta mar limbe kod ohala Mombasa. Welo mane wayudo kabayo e alwora ma Mama Ngina kone gimor gi kit lwasi mantiere Mombasa ni mar pinje gi sani piny ng'ich matamre gi nono. From Poland. Now in Poland we have 2 degrees, so the weather is very beautiful. Mombasa is quite different than our cities, so it's very interesting and people are very friendly. So thank you very much. You welcome us and it's very nice. Tried some spices in the market and we visit some old town places, very nice, unique. Yes, we will really recommend Kenya for Polish people. Our tourists are happy. So far we've taken them through so many historical places and just a few attraction sites. We started our tour at the factory of souvenir, that is Akamba. We also showed them the Hindu temples. They've seen how the Hindu people pray. We've also shown them the landmark of Mombasa, the Tusks.
And we've also taken them to the museum that is for Jesus and the Holy City. Pisa maduong' e migao mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa, Pauline Oginga, koni ma bende timore kaluwore gi chenro mopogore ma gisebedo ka giketo mar lombo welo. Adiera sama kama iwachoga ni jolimbe onge, lakini waneno pogruok higani. Waneno kiwuotho tineno jomoa pinje maoko kabiro nikech chal mar alwora be. Wasebedo kwa wago poro ni kaunti kaka kar limbe. To marketing mwasetimo gi promotion en gima ipitho kawuono lakini ibo keyo kiny. Koro wasechako neno ka keyo biro matin ido ka ndeke besa ni moko pong' nyocha juma mokalo Ethiopian Airlines okelo welo mang'eny koa oko to nitie ndeke be momedre mabiro Mombasa County. Koro en gima nyaki bed gi strategy maber. Kata kamano, weche mag rochruok mag arita ne bende oyangi kaka kuonde monego timie lokruok. Leo tumeanza kuona watu ambao wanatumia pikipiki. Kama tunatembeza wageni, kuna jamaa wanatoka nyuma na pikipiki, wakura simu ya mgeni na wanaenda. Tumepeleka cases mingi so far polisi, lakini sio zote ambazo tumemanage kupata zile simu tena. Nikichisama ng'ato masa umasimu waturu mtoke to obo wacho kamoro to jibulguru biro kagiwacho ni kwadhi kama timayowa. Koro polise watudre gi county commissioner gi team ne nyaka county commander mane wachako arita magi gidhi round kuonde ma ging'eni ka emimaye gachi to giketo jomoko to gimako jogo. Mageti moreseche gi mamoko kuom okange matend kaunti ma Mombasa temo kao en mano mar neno ni gilombo welo mawuok e pacho ka. Wang'iyo limbe mar domestic matiende ni ng'ato wuok ode kadhi dhonam, jomoko wuok e counties mamoko kabiro limbe county ma Mombasa ka mondo kik walor hotel nikech nitie ka gimoro miluongo ni peak and off peak season. To sama nitie off peak season matiende nitie jomichunge tich. Wadwaro mondo tende wabed ka kotende ma Nairobi gi kuonde mamoko matiyo throughout the year mondo yuto bed maber kich sama ng'ato gole tich to matiende ni joode ok nyal chiemo, ok nyal chulo ot, odar samro dhi nyaka dala. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa moja kwa ng'iyo mago masako ite jumane kawuono wami mosechoki mag siasa mondo min bende iwinje mago ma onyongo chunyi he jumane kage kelo gi Walter Nyambaga. Bas, jopuonjre ni kod wach. Kawuono ni un kure. Kawuono wawuok oko. Nang'o ya iwuod Siaya? Kawuono wawuok oko. Mondo wadwar me nyana gi sirikand ni. Sirikal otimo ang'o? Otamo miyowa help. Kuom sani pesa wa. Nyithindo Nairobi ka oginal chiemo. He. Nuane. Wuoyi matin. Oginyal chiemo. Nyithindo Nairobi ka oginyal metho. Tuone nyithindo ok nyal muonyo. Oginyal chiemo. Oginyal metho. Aradhi nyime. Ok nyal somo. To ka ok omiu to ang'o matimore? Ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Adier. Kawuono wadhi chiemo na Wasaai Towers. Aya. Sawa kare. Siaya nitiere kod wach. Gima dakwa sirikal ma county mar Siaya. Mayo wane lojo bodaboda. Ging'i jo bodaboda gi wang' maber. Obed nade. Giwach ni seche ma koro gidwaro kura kata gidwaro telo mamalo. Eka koro gimanyo bodaboda kuma nitie. To in be ja bodaboda? Sani wan kaka wan jo bodaboda wachung' gangari. Okay. Koro uchung' nade? Wan kaka wan jo bodaboda wachung' gangari. Ang'o? Wachung' gangari. Mayo. Koro uneno nang'o? Wabende wanyalo chungo kata ng'ato wa mondo biyo kaw ko. Nengi ber ni seche ma gidwaro to gimanyowa pikni go pepe ndara ni mane kamoro gi. Yae, ikoni a pikni go goyo nang'o? Pikni go pepe ndara ni mane kamoro gi. Tera ne mos. Yae maro. Ibiro ketho ogunja. Pikni go pepe ndara ni mane kamoro gi. We alosa ne kod jatend koma lensi moro ka. Madhe, ini nyingi ng'a? Asante, kwa majina yake naita retired MCA Mary Maria. Mary ng'a? Mary Maria. Okay, Mary. Olwache ita. Mimi nalima Chiring'anyi na shamba ngine kwa Sanda Kwanja. Nang'o?
mi nalima Chiring'anyi na shamba ngine kwa Senda Kwanja. Oh, ini japur ma Cherengani. Nataka niseme tu jambo moja kwa serikali. Okay, los kod serikali. Tumefurahi, tumechukuru. Wololo. Tumefurahi, tumechukuru. Ang'oa. Tumefurahi, tumechukuru. Mambo ya mwaka hizi kama mwaka jana. Oh, mwaka hizi. Okay, ya kwanyi koro. Kendo awinji matut. Mambo ya mwaka hizi kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa inakuja hata saa 12 na kojelea, hakuna napata siku hiyo. Lakini leo mbolea na kojelea mkulima, si mkulima na kojelea mbolea. Yawa. Adwa John, iwacho ni una ngojelea. Mbolea na kojelea mkulima, si mkulima na kojelea mbolea. Oi. Yawa ginitama jokama. Awinjo ni japur rito mbolea. Kose wacho nango. Mbolea na kojelea mkulima, si mkulima na kojelea mbolea. Bas, itieko wach. Ndio tubebe mapema, hata hakuna laini. Ikilipa leo na sachukua jioni. Pengine kama mtu mwingi, kecho tepole nte amko witit. Wan Omabei, opugnya songo. Biane kamerwa. Ingine nange gijano kanja, hai. Sani in ango. Kakele lufadek, kamiyo utent, ami ukombe miachiel, ami urot magmodo, majoko kodote. Koro kwa luong ni alufadek tin. Elufadek donge tin yawa. Okay, alufadek giliel. Fatu Bensuda. Koso wachak kwano. Koke pirangwen. Wawude wani pirangwen kende. Omabei County padeng. Go 40 foge times alufadek. Mono pesa di? 120,000 per day. I go any times 30 days. Mono pesa di? 1.2 million danya. Eli gani kende? Donge inyalo. Nikech inie kiongo. 1.2 million danya. Eli gani kende? Go 1.2 million times 5 years manumanre. Mono pesa di? Aworo. Kare wawei. Mago e masako it kod Walter Nyambaga. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Mawacho and Jody. Inekia. Of course, Kushi. Agoyo niero kamano maduong'. Nikech kawuono in yiera. To dochieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt.
marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Shelton Lumumba, mkazi wa Lakisama Estate. Niko na furaha sana, nimeshinda $500,000. Najua kuna vitu moja mbili naenda kumalizia zenye nilikuwa nimeanzisha, na hiyo pesa itanisaidia pakubwa sana. Siri ya aviatorshabiki.com ni ku hit the highest multiplier. Win millions in seconds. Cheza aviatorshabiki.com. Not for persons under the age of 18. E piny mahera kod pesa okwinjre. Kimi manyono. Si manye kama chiel. Joot achiel chiegni pogore. Miyo mohero mwandu moloyo hera. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Nyare maduong' ne olale chandruokne kod manyo hera madieri. Ok adwar pesa ne, adich gi hera. Awinji nyathina. Mano kende. Rawera manie hera. Baba anto ka ok vero. To wuon mare noneno hinyruok mani nyime. Ka duogo kama yudi dalaka. Ibro neno giwa. Miriambo, hera, makruok gi ng'ato. Irwakore gi pesa na, isomo gi pesa na. Taito kadu awuyo kodi to kinya winjo bang'isi. Ne en mula e Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni mago mag tuke klab mar Mara Sugar oyudo loch margi mar 2-7 season ni lig maduong' mar adhula pachoka bang' lo klab mar Delta FC gonde 4-1 e lap ma wendo Green Stadium Migori. Vincent Ondabu kamachielo nolo gonde 2 kendo konyo klab mar KCB FC lo klab mar Murang'a Seal gonde 2-0 e lap ma Kenyatta Stadium Machakos. Ondabu nolo gol mare mokwongo e dakika 78 kapok omedo mar 2 mana kod dakika 7 to tugo norumo. E tuke mamoko klab mar Post Rangers nolo Shabana gonde 2-1 ka FC Leopards nowuok amodhi 0-0 gi klab mar Kariobangi Sharks e lap ma Dandora Stadium Nairobi. Kinanaimaliza tena Vincent Ondabu. Vincent Ondabu na kupachika goli la kwanza haikumtosha. Asa ile space nyuma yake Dennis Munyovi wa Bwire akaitumia kwa bora Danson Kiprono akileta minus ndani akapangua Lube, lakini ya pili alikuwa peke yake tu. Team Baranyma Nairobi mong'ere kaka UN Dynamites nolo team Baranyma Africa Nazarene Panther points 5 kuom 55 e tuke okapu lig maduong' mar Kenya pachoka halap Manyawa Gymnasium. Team mar UN nochako tugo makare, tugono mano obedo maliet e kinde team ariyogo bang' loyo kuota mokwongo points 15 kuom 12 kapok Panther lo kuota mar 2 mano tero tuge yueyo ka timbego romre points 28 UN noyudo loch mar points 12 kuom 10 kuota mar 3 kapok gilo kuota mogik points 18 kuom 17. UN oselo tuke 2 kuom tuke 5 ka Panther pok oyudo loch moro amora season ni. Gonde 2 kowuok kuom jotugo Joe Gomes kod Matthews Cunha. Dakika 45 nokwongo nokonyo klab mar Wolverhampton Wanderers loyo klab